photo. Marceline. Ingini ya kaka wacho ni ingine okete ni thothne ne kum jomanyiri. Ingini ntiere lecturers moko ma naturally wenge guitar yani wenge gina matar naturally neno nikech seche midhi somo ntiere units moko ma kata wach ni in focus sana ntiere moro ma nyaka bed ni iyudo piny koro that ka period ma koro wacho ni gini ang'eni unit beto tek maybe we are there amany lecturer kenda mondo explain na en oyudo opportunity neno koro maybe sometimes ido ka marks gi keto ni inikia ni yudo ginango maybe you are not even informed koro ido ka kaka luore kaka en no se view kaka lecturer kaka ido komi marks we might complain ido ka unit do okay don't wacho ni idi consult don't maybe wacho ni you did your best according to you tin kidhi tido ingine seche moko be kata one kaka students seche moko bedo ga surprise yao portal tido ka intiere gi unit moro ido you wonder but koro you cannot do anything as long as ni inno kikone ni mondo ketni to be kineno to okinyal dhi kwayo booklet ni gema nangi ka be mae gima yet to mane gima imbitemo manyo koro it is now I think it's upon the lecturers mondo gi focus gi gimomiyo gintiere gimomiyo gin lecturer ineno onego bed ni gi focus ok gi make other people don't ka kore no feel ni nyiri jomanyiri ema bedo favored ahinya to don't be want gi lecturers mamine bende mache moko nyalo favor the boy child that is very true ntire lecturers moko be but ntire boys are very notorious by they gin ka gi gats moko mede daka ena first year kosa do di beto duong ntire gi height moro matin to boneno ne en ngat mondisore to lecturers mentire moko but inyado ka nyako marom gi days ena lecturer ineno kaka kori di duong neno ni days ja don koro evo uka gi wange ya magi gik matimore be ok gin gik ma koro doka in that process koro luore yidoga ka maybe ingeni nyako mondo yud kisere gi ngat moro matin ne it's very difficult but for ladies it's very possible the lecturer ngama bet duong ni in terms of age koro it is not our fault mano nego bed ni lecturer onego bed ni lecturer ema sort mano neno Cynthia Joyce tudruok nyaka bedi kind japuonjre kod lecturer mano